Duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC ochako chenro mar keyo sanduge kod obok mag goyo ombulu e gwenge 22 midhi timie yiero madundo tarik 27 dweni. Komishna mar IEBC Hassan Nur Hassan notelo ne chenro makamano e kar kano mwandu mag sirikal ma industrial area e boma maduong' ma Nairobi, kendo singo ni yiero dhi bedo yo maratiro kendo mahuyanga, kokwayo jopiny ma gwengego duto mondo obi owuog oko mar yiero jotendgi manyien maonge luoro moramora. Nur osingo ni IEBC biro kawo okang' mager ne joma ibiro yudi gi ketho mar temo miyo jogo ombulu mit bilie. Bang' ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka wacho ni nitiere chenro mar miyo jodak ma Mbeere North asoya mondo mi giyier jachung' mar duond bura mar UDA e kar chung' od bura ma Mbeere North. Ya IEBC hapo industrial area ili tuweze kusafirisha makaratasi za kupigia kura na vifaa zote za kupigia kura katika sehemu mbalimbali ya taifa letu ambalo by elections zinaendelea katika msimu huu. Tumepokea taslimu vijisanduku hapa karibu 39 ya kupelekwa katika sehemu mbalimbali, sehemu 22 ambazo kura zitapigwa katika taifa nzima. Tume hii ni tume huru na tungependa kusimama katika hali hiyo, kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapewa wakati mzuri na kuna usawa ya kupiga kura bila kushurutisha na mtu yeyote, ili aweze kujitafutia kiongozi ambaye anafaa kumchagulia. Sisi yetu ni kutengeneza mazingira mema ya kuhakikisha kwamba uchaguzi imefanyika bila shida yoyote.